ukombozi wan ne wawer kata wer mane wawer ne en wer ukombozi ma Karaila otelonwa, Mkisa Kitui gi otelonwa gi wende. Ne wawero mana ni hata nifungwe jela sitarudi nyuma, nipigwe pingo sitarudi nyuma. Magi ne wende mag ukombozi marwa ne en komboa Kenya, mawa komboa Kenya, mawa repeal section 2A. Our agitation, wan lweny mane wagoyo ma an Audi poda mor go nyaka sani, poda sungora go nyaka sani. Nyinge mang'eny moket go to mago nitie. En ni ne wakelo ukombozi e Kenya ka, momiyo jogo mane kata wachonwa ni jaduong' Jaramogi chalo ng'ama kawo wembe ng'ado go mugumu tree, oduogo mo benefit ma ochako bedo nyaka president mar pinyni through ukombozi mane watimo. Grube matindo tindo gi ing'e ni yath nyuolo nyithinde, kata koth oduma kipidho seche moko nyuolo mopogore opogore. Bang' Baghdad ka koro wasloko ma an awuon through NCCK gi CJPC en Catholic Justice and Peace Commission kaachiel gi NCC Kenya, koro kawo wa kaka jogo matindo ma oterowa training mondo wa act non-violence. Ma kawase act non-violence to Baghdad waloko mobedo bapopi ma koro biro Baghdad for peace. Ma Baghdad for peace o train yudhe mang'eny kabisa, ma moko micharande, moko bedo engineers, moko bedo ang'o, ma koro ka kuonde ma gintie te gitimo gigi mopogore opogore. Jaduong' opogore gi mwaneno sani, akia ni masani tu ukombozi mage grube mobedo monyuol ma wabedo